chwale e od bura. Wadhi nyime kod weche manyien. Obila ma pacho ka biro medo rito mondo mi medgi osara e sama piny owacho chako keto e tim nonro mar ripot mar Maraga mane ng'iyo dwach obila mathurka. Komiti mar Maraga ne dwaro ni mondo med obila, pisa mag NYS kod mag jela osara kod atamalo 40. Jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo karomo kod jokanyo e weche mag lokruok madwarore e sekta mar obila owacho ni gisechako keto e tim weche moko ma ripodno ne oyango ma ok dwaro omenda. Omedo ni gitwako duol mar SRC mar loso kaka inyalo med obila osara. Upon assuming office, His Excellency the President did set up the task force on these reforms that was headed by retired Chief Justice Maraga. And the task force completed its assignment and submitted recommendations from that assignment to His Excellency the President last year in November. Subsequently, the President did direct that we needed to move fast to implement those recommendations. In total, there are a total of 598 recommendations. To date, we have begun the implementation of those recommendations, particularly the ones that needed administrative action. So a case in point is that within the National Police Service, there's already within the budget a budget line of about 6.5 billion that has been committed in the current financial year and of course in the next financial year as part of helping to address that.